in jakom ma Suba North ODM. Chien kandi noneno ka pek ne bedo kinde ka jatelo moro amora mar Kenya Kwanza otimo limbe Homa Bay kandi. Sani noneno ka ODM rwako UDA e weche mag dongruok e piny Luo kandi. Kaka achiel kuom jotelo mag ODM e kaunti ma Homa Bay kandi. Gin ang'o gin mineno ka onego bed ni jatend piny kete maino mare mar konyo e chwalo dongruok e Homa Bay ka sama to koro kinyo to odonjo e Homa Bay kandi ne limbe mare mar dongruok. Masani ko timo e kaunti ma Kaluo. Erokamano Alebich. Abro kawo thuolo ni mokwongo mondo amos jowany Kwaramogi noyimore uru. An Narkiso Tuko, ODM chairman Suba North. Suba North dala Masiam Fangano Island. Wach maduong' wan gi mor kaka jo ODM. Nikech sama weni kero biro limowa kaka jo Nyanza, kaka jo Homa Bay County. Waneno ni dongruok ema sani koro important. Dongruok makelo e Homa Bay County kata modo wuotho kelo no Nyanza mangima warwako kaka jo ODM party. Obiro mondo wabed gi pi kendo usewinjo ni kasipol kiny wach pi olonch. Wan gi wach chiro ma Homa Bay, wan gi wach ndara ma Suba, wan gi wach lam midhi goro Singa, wan gi wach ndara miloso Mfangano. Wan sani wamor ni nyaka ne ker marwa moluor President William Ruto chak bedo katiyo kanyakla gi jatendo Raila Amolo Odinga. Waneno ka koro piny obedo mokwe kalore gi wasiwasi mancho wan go e Luo ka. Sani warwako Ruto e Nyanza kama ngima kende Homa Bay County kiny warwake. Kunde modhi wuothe te wan warwake. Jouda te ma siro kirwa Ruto. Wan kaka jo ODM sani watiyo kod kanyakla makata ken mosruok sani wamosore nikech sani watiyo kanyakla mondo dongruok obedi pinywa ka. Kendo wamor ni President marwa siro jatendwa Raila Amolo Odinga mondo kaw kom mar African Union. Mano gima wamorgo kaka jo ODM wan wamor kendo warwako ni President marwa rwako lwedo ariyo kinyo wuoth kamoro amora e Nyanza ka Homa Bay mangima warwake kaka jo ODM party. Jakom mana wacho no mar weche mag UDA kod ODM. Noneno ka chien kandi anya to kinde ng'anyo mag jinsi noneno ka achiel kunde mane jo ng'anyo geto ahinya ne en ofis mar UDA. Maneno ka ofis UDA moger Junction kod Okaji noneno ka nokethi mokae mondo moporo opogore. To wacho ka ni bedo ni no sirikal noloso noket sirikal malach monywando ji te kata broad based government ok mi thuolo maber matiyo gi jo UDA kanyakla. Okang'e ni kaka un jo ODM county ma Homa Bay kandi boneno kaka dhi mbele kaendi ubiro bedo twech achiel mondo mi weche mag dongruok kata chenro moporo opogore mikelo kaendi otim ok ong'e ni ng'ane ja UDA kata ng'ane ja ODM to bedeno ka bedo ni noloso sirikal makama makoneno ka sirikal masai nolosi waneno ka jo ODM no kawo modonjo sirikal bedeno ka maendi nyalo muonyo ODM kata nyalo rocho chenro mag ODM kochopo yiero mag 2027. Okane kama ODM inyalo muony gi UDA. Gima timore en ni sama ne jowa ng'anyo kadwa wang'o ofis UDA Homa Bay ka ne pok Raila obedo piny gi President Ruto. Ung'eyo maber ni e Luo ka Homa Bay ka Nyanza mangima ka en stronghold mar ODM. Sama nyopodro Raila ok owinjore gi Ruto ka ginyalo rito piny to ing'e ni nyaka nyowa gombo wang'o ofis UDA. To sama ne sani Raila kuro tiyo gi Ruto sani koro UDA ok anyal wang'o ofisgi. Sani ofisgi go wadwa ni gitiyo atiya margi go to ging'e maber wan e majority ka wan wan gi ji mang'eny to warwako gi wabiro tiyo kod kanyakla nikech sani koro wadwa dongruok. Sani kwaromo kod iko moso gi amosa to kendo wakonogi ni meduru ya ofise mag UDA to wan bende ofiswa mag ODM nitie be ok onyal muony gi UDA. ODM e majority ka to bende gima timore kind Raila sani ma party leader wa gi president maro Mwagino en ni osiep moro bedo kanyo
to ok en gima muonyore kata watimo coalition moro. En watimo osiep mondo tich otire maber, mondo jo Kenya oyud dongruok. Wadwa ni wayud dongruok kaka oganda kendo kaka jo Kenya. To onge kama gino nyalo